Twak okinyi ma kawuono oyawre Dominic ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Ageno ni ichiew maber kendo boma ma Kisumu bende nitiere makare e okinyi ma kawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa to in bende karwaki e twak penjo mana mabende apenjo Buka Ochieng' jalony e weche mag pur mantiere godo e studio ka to Buka owacho ni e kinde ma migawo makoro chal mar kor lwasi oyango ni koth biro bedo matin. Mano miwacho kanyo kod dho ngere ni near average kata below average. Owinjo bed ni ung'iso jopur gigo mowinjo bed ni gitimo, cham mowinjo bed ni gipidho gi mago ma ok owinjo bed ni gipidho. To mokwongo, e kinde mane ukoro chal mar kor lwasi buwacho ni short rains kata koth matin machwe e kind dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 ok bi bedo e kiwango mamalo ahinya. Bende ne ung'iso jopur gino mowinjo bed ni gitimo? To ang'o momiyo mae timore ni koth ok wane ka nitiere kiwango maket kod mago ma seche moko nwanene higni mokalo? Dominic. Dominic Arodi, ageno ni iwinja, akia kiwinja e yo makare ka intiere e studio marwa e kaunti mano ma Kisumu okinyi ma kawuono. Penjo ma bende apenji kanyo, migawo makoro chal mar kor lwasi ne okoro ni koth matin machwe kind dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 en mano ma ok bi bedo kiwango mamalo ahinya. Mano miwacho kanyo kod dho ngere ne en near average kata below average. Ma tiende nang'o? To bende ne uiko jopur e wi koth matin ma biro bedo ka chwe ma opogore kod mano ma gisebedo ka giyudo e higni mokalo chien. Arodi. Ramogo TV kuom miyowa thuolo mondo wawuo kod jopiny. Wech, weche mokwongo kata nok awinjo but now I've got, ayudo ni kipenja ni to be ne wamiyo jopiny thuolo, ne wanyisogi gino manyalo timore e thuolo mar dwe mar 10, 11 kod 12 miluongo ni short rain season. Adwa wuoyo e, adwa na amiye jopiny review mar October, November, December mane wagolo maber kabisa e dwe mar 9. Kenya Meteorological Department nowacho maber ni kuonde kaka Lake Victoria region ne dhi bedo gi koth matin kadok matin moromo kadok matin kabisa, kendo ne giwacho ni obiro bedo kod aoro mang'eny kod oro mang'eny kod kodhe bende matin madongo dongo. Mano ne giwacho e dwe mar 9, kendo ka wang'iyo e koro mar kor lwasi nogo nogo ne wawacho gimoro miluongo ni a drought index, standardized drought index miluongo ni SPI. Ne wanyiso jopiny maber ni ka wang'iyo standardized drought index, ne wanwang'o ka donjo ei drought, donjo e oro ne ni malo ahinya, kendo no odwa bet malo ahinya e kwang'iyo standardized precipitation index. Kendo ka wachak wang'iyo gigo mwatiyogo, models mwatiyogo, achiel kuom gi ne jogo mabet olony iluongo ni Indian Ocean Dipole IOD, ne wang'iyo gimiluongo ni ENSO, ne wang'iyo MGO, MJO. Indian Ocean Dipole ne wanwang'o ka odhi nodhi negative, matiende ni koth ne dhi bet matin e East African region, kendo kwang'iyo ENSO be ne dhi negative, by that time ne neutral but odhi negative. Koro kanyo ong'iye mogik to nwang' ka giduto gichomo negative, kendo odhi kaka ne wawache. Ka wang'iyo koth mar October, November, December, nwanwang'o ni odhi bet koth madhi chwe marach, matiende niya, e kinde kod kuonde modhi chwe, nwanwang'o ka en koth madhi chwe marach, matiende ni odhi chwe kuonde moko, kuonde moko ok ochwe. To mar ariyo, kaluwore gi time, nodhi chwe marach, matiende ni nodhi chwe, samoro odhi chwe mang'eny to olal, kendo kochako chwe mang'eny to olal. Koro nok en koth mane, ne en koth manwang'o ni ok odhi bet koth maber. Koro bende ne wanwang'o ni bende kaluwore gi liet, liet bende wanwang'o ni dhi bet mang'eny e dwe mar 10, 11 kod 12. Kendo ka wang'iyo gigo duto, wanwang'o ni gitimore kaka ne wayudo gi e koro. To kata kiduogo e koro magwa mag counties mag Western Kenya, ma en Siaya, Busia, Kisumu, Migori, Homa Bay, mano e gima ne nitie kendo nwanwang'o ka ne wadhi bedo kod drought. Kanyalo donjo e koro mar kor lwasi ma Western Kenya ka, the peak mar koth, that is thoro mar koth, noduogo e October. Kendo koth ne chako dok matin kadhi November, December. Ma mano ok en gima kawaida. Thoro mar koth onego bed ga e November. To kata ka nyo ung'iye nyoro kaka nyo koth chwe, nyo wanwang'o ni thoro ne entiere October. Kendo nyo orumo e October no, ka wadonjo e November ka to kodhno koro chal ni oonge. Kendo ka wang'iye kata ka kodhi mbele, pod odhi medo bet maonge, nikech gik ma akwanonu ka pod dhi mana negative. Gidhi ataro mar kaka onego gibedi. Erokamano. To mabende apenji kacha, gino mabende buka mantiere godo e studio mar e county ma Nairobi kae wacho ni kinde ma usekoro bende ubedo kod thuolo mano mar kata sumo rieko ne jopur matindo manitiere pacho kae mar mondo mi unyisgi ni koth ma kamae unyalo pidho godo cham ma kama kata unyalo tiyo kode e yo machalo kamae ahinya to ne jopur ma oketo